Mano jatan piny ka entiere Chepkoilel County ma Uasin Gishu. Ka wadhi nyime ni riwruog joriemb boda County ma Mombasa oseo paro mar moko kuom jotend duond buch ODM dwaro ni jatend migawo mar SAG Wycliffe Oparanya ema mondo omi lemo mar bedo jalup jatend piny Kenya yiero mabiro. Giramo ne jatend migawo mar mwandu manie bwo lowo Hassan Joho ema ni kod thuolo maber mar bedo e komno kaluwore kod mbii ma osebedo godo e siasa mar duond buch ODM. Joja oko giler mathoth kowuok Mombasa. Joriemb boda e kaunti ma Mombasa ne jowuok tung' mosuo gi paro mane ochwal gi moko kuom jotend duond buch ODM mar dwaro ni Wycliffe Oparanya ema mondo mi thuolo mar bedo jalup jatend piny Kenya William Ruto e yiero mabiro. Kane giloso Mombasa, joriemb boda go kotelnegi kod jakomgi Samuel Ogutu ne joramo ni tend ODM onego sum pach jokanyo mag duond burano kapok gibedo kod paro ma kamano. United wa America no gine jok mano mislead Raila mondo kaw Martha Karua. Martha Karua onge gima no deliver ne Raila e mesa ne ka koro ni kwano kura. Sani kene no chako lietre kodwa chako mislead Ruto ne mondo kaw Oparanya ma samoro onge gima dhi kele mesa mar debe mar Ruto. Wan kodo chungu kaka sekta mar boda. Niere ka ng'ato nyalo wuoyo ka wacho malong'o ni koro gin giloko ganda na Oparanya ema koro gidwani mondo bed deputy president mar William Samoei Ruto. Wan kaka jo boda mag viongozi mawuoyo lo dano laki achiel. Koro wacho kamae, wan kaka jo boda wakaji ma Mombasa. Ni oda nyiso rais kamae. Mtoke tano jogi dhi ondi kendo. Because last time jogi no ondi no Raila kama president. Kwa hilo vya foto kwenye pap, tunaomba kama wapwani nzima na tunaenda kuhamasisha watu wetu. Tunaomba yeye kama vile alivyochagua makamu wa rais wengine asipate hoja ya kushauriwa na mtu mwingine. Gikoni thulono onego chiw ne jatend migawo mar mwandu manie lowo Hassan Joho magikoni ni kod mbii mar lombo jopiny goyo ombulu ne sirkand William Ruto e yiero mabiro. Wan wadwaro ni mondo mi debe mar Ruto opong' gi kura sana kwa ODM. Koro wan kaka jo boda Mombasa ka to gi wakazi wa Mombasa ng'at mwang'e ma mobilizer maber wan kaka jok mani ground en Ali Hassan Joho. Ng'ani ndi nyalo mobilize ji e Kenya mangima ok e coast ka kende manyalo miyo dep Ruto opong' maber nikech ka Ruto wuok gi koni to Ali Hassan Joho nigi teko mar wuok koni. Onge ng'ama osetimo mobilizer e Kenya kae ODM kaka Ali Hassan Joho. Onge ng'ama osebedo ma protect Raila Amolo Odinga kaka Ali Hassan Joho. Onge ng'ama osetimo juhudi te mar rwako Raila ka to mobilize ni Coast Region kaka Ali Hassan Joho. To ok mana Coast Region kende, nyaka Kenya mzima. Wacho kamae, lazima waziri Hassan Ali Joho awe considered katika meza kuu pale mbele pale. Tunatoa hoja yetu kuwa rais anaposimama muhula wake wa pili asisubutu, asisahau. Hii ni sauti ya wanyonge ndani ya Mombasa County na tunasimama na Ali Hassan Joho. Magi ne giwacho e seche gi makwetho ganda mopogore kadhodh nam chumbi bende medo sundo tend William Ruto mondo mi onene jotelo mawuok kadhodh nam chumbi bende koro yudo lemo madito e sirkal mabiro. Oparanya en waziri mar cooperative. Wan kod saka uchiel. Kila sub county ni kod sako. Oparanya onyiswa wan kaka jo boda e sekta mar cooperative society. Amepeana, ameweka nini? Oketa ngo boda sekta ma Mombasa kae. Lakini okawach no rach. En gistiere kama onyalo bede maber kaka waziri kanyo. Lakini sekta mar deputy president onge ng'ama wadwaro Hassan Joho mondo kony rais marwa mondo mi odong tutam. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Kamano jafumbo marwa George Aoko.